Isebedo ka itiyo gi omenda mabalang' e ohala mari. Sani koro inyalo oro omenda kowuok e account mar Equity nyaka e account mar Equity nono maonge chudo. Ti kod app mar Equity kata di *247# kata inyalo tiyo kod line mar Equitel. Los kungo mari mar bero ohandi mana gi bengi mar Equity. Arwakini machiegni nyakwara moge jwange chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Ma en chenro mamedo koloni yore mopogore opogore kaka inyalo chako ohala kendo tae yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Nyakwara moge jwang' ma en Sigan Philip Omondi mabende en ja ohala e kaunti ma Kwale alwora ma Ukunda tainya mano Diani Beach. Wadawinjane sigande mokwongo kaka wachako chenro mar ohala gi mwandu okonwa ni en kaka entiere mano wuod Siaya kendo kaka okono jolimbe kuonde monego bedni giwuothe kendo kaka gilimo ka gibiro kadho wadh nam chumbi. Entiere gi bot mare mabende nigi glas e buoye makoringe wi nam. Ataro ibedo kanyo gi thuolo mar neno gigo mantiere buo pi. Mariyomiyo kawuono wadawinjo kaka entie kod chir mar donjo e dier nam kotimo ohandeni. Wawinjane kaka osebedo kotae. Nyinga Philip Omondi, Siaya County, miluongo ni Ugunja. An Mombasa kae, county miluongo ni Kwale Ukunda, watiyo tij guide welo e nam. Sani osetime kuom higni 6 sani. Aromo gi jok mopogore opogore. Ka jok mabiro ka gin jok moa pinje mopogore opogore e piny ma e dunia mangima. Luoro to nyaka ibed kaka dhano, nyaka ibed gi luoro nikech mokwongo ma nam. To ma en kama dhano kodake. Dhano dak oko kucha. Seche moko inyalo romo gik moko mabe mapok ineno nyaka ne nonyuoli. Alafu bade cases moko miwinjo ng'ato nobiro kwan. Alafu bade gimane odhi e nam. Koro mane luoro ma wayudo kae. Moro chako tich machalo kama. Mano nyaka itim research maber. Mokwongo ing'i gi jok mantie Turka. Alafu bade ibed ng'at ma jabiro ga koni. At least isetimo trips machal kama. Alafu ing'eyo advantages kod disadvantages megene. Ber mare ni iloso pesa. Lo ken pesa mang'eny ahinya lakini at least omiyi pesa e mfuko. Challenge mana kaka nyisi seasonal, tich en tich ma season. Kama kinde ma onge tich ma en penj, ting'eni koro onge pesa. Mang'ine. Koro kani kano pesa ni moro, chuni ni iduoge e account mari ichak golo pesa ni mani kano cha. Itiyogo. Alafu mara ariyo disadvantage mantie kamora amora nitie gi wegi to wan ng'en wan ok jo tur kae dongi neno mage challenges mantie koro nitie lweny mabe igo ikon gi kon ikwe ng'en kibiro gi kwe ok chwanyore gi jo tur kae to inyiso gi ni onge wa onge ta. Minyalo kae gin kaka cooperate kod gin gitiye iye ka
itiyo piny kucha manyalo luongo gi beach ball. Koro gibe gintie kaka gidwaro giloso gi welo. Gintie kaka gibe giloso gi welo to gikelonwa. Wabe wan owuon wan gi desk marwa e hotel mar water sports. The center. Koro wabe wadwaro welo owuon to wariwore kodi nikech ginyiso ng'eny gin wenyeji kae onego bed ni washirikiana kodgi kaka gibe ginyalo survive gidwaro maisha mare lakini ok nwatiyo kodgi e yaka moro nitie gi wende kae moro nitie gi wende moko wariwo kachiel wakelo wi kae tich tuanga ananyalo miye advice wena beda gi positive mind areas ma tour guides opogore nitie mar nam nitie mar wildlife kucha oko kucha koro luore koro beda gi positive mind oponi ki ng'ato ngi happy no Kaunti ma Mombasa Nyakwaramoge Jwang kendo sani wadarangane ohala no mar duka en duka mibedo kata ketayo yo machalnade kawuono wadamenya ne sigana mayudore Kisumu ndogo e kaunti ma Mombasa kayo waromo kod Brenda Arek mosetimo tij duka kuom thuolo moro malach kane waloso jere penjo mathoth mabiro ka jaluo en ng'ama nyalo timo ohand duka ma obed kod mwandu chino mar wala gi mwandu wawinja ne sigand Brenda Arek mabende sinani mare osebedo kotayo wala mar duka kuom thuolo malach sani. An nyinga en Brenda Arek, anyaluo awuok e gweng' mar Ambira mano Ugunja na Ugenya. Ohala ni nogolo ayo dala kuno kwa biro koni boma ma Mombasa ka emani wabiro tume ohala auso gas kod gige duka matindo tindo ka kod M-Pesa outlet. Ohala na chako ndalo ma corona kane corona donje piny ka koro ne onge pesa koro tije be manwatiyo ma kibarua noduogo piny koro emana neno nwachaka ne ohala kod family ya mor mayudo en ni sani ohala ka en mari chonge ng'ateri ng'wech katiero mna chiew sadek in godhiambo girimi yudo chai mang' niduok ni Nyasaye erokamano. Ya ohala first of all ka ng'ato dwaro tumo nyaka ibed kod nusa. Koro kaka wan kaka nwachake ne en mana gas karibu 10 kende. Koro kaka nwasechake gi gas cha koro en mana yuto matin tin cha itiyo kod akili tikano gimoro ichamo matin tikano gimoro matin. Koro mikano chande mako kendo yawo pachi iwachon kaka endo wamedie gimoro ka bende matin. To en mana matin tin kamano to yore yawore ayawa. I ohala to kudwar ng'wech ahinya mar nati adwa na chogo ohala ni mondo mi abed jamoko. Ohala ni dwaro mana kidhi mana mos tiyudo moko biro en gima biro badaye. Koro kibed kod target ahinya nikech i ohala ntiere profit to ntiere loss be ok sasa ena profit. Koka losses kodo profit depend nikech wadok koka loss kiyudo loss to chuni kendo seche moko idoki ofuko ni pesa manise kano chande mondo miye makondo I provide go idin go loss chande. Koro koka loan be dwaro makini nikech loan be chulo tek. Nikech idwaro ni kane gimo matin jogi be dwaro na tichul kokocha koro en mana tiyo ga kile. Ote mara madaer nyise en mana ni chako to ber ohala bende ber kendo ohala mit ni jogo madwaro lakini odwaro makini. Kokin makini okinyal goyo ohala. Kwanza kodo vijende ka wan kama endo kiketo rambele onge. Yuto to kendo ok ber ahinya nikech kata gas mineno gi profit wachamo mana kata 50 seche moko inya loro iuso kata gas 3 kende. Kini kori medo kata mna kod pi gelamo. Ya kaunti ma Mombasa ka kwa dok yoko ka kaunti jogo kumwacha dier teko to giteko. Nikech ntiere jok moko be mawuotho
ka giwuondowa ni gin jo county kara gin conmens kendo giwuotho gi gari to gimayowa kweli kweli. Koro na kwayo mana sirikal be kanya konyowa e yorno mondo mi okonywa. Namba sim kuom jogo madwaro gas Mombasa kanya migi namba en 0702 01 303. Kigoyo delivery nyakeloni. Error kamano. Bang' winjo sigene ariyo nyakura moge jwang' en kinde makoro daka oyueyo. Ten yueyo mana matin ni mar ikori mar winjo sigana machielo madhi jiwi mondo mine ka ginyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Ikete mana Ramogi TV, chenro en mar ohala gi mwandu. Kik idhi mabor. Tugo koro eka iye ochacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye wakete pilo wacha. Mia ne ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata lit tijiere ya ilak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokahero jomayaro walo. Alokahero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema no miyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon bagolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro telo gile to gi gweno. 111. Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso, kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero. Kendo gi jokwath ma pacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Machiegni kendo nyako Ramogi jwang'e chenro mar ohala gi mwandu. Pod wagoyo tach mano kadho na mchumbi kendo wakelo sigendni ma opogore opogore. Nyako Ramogi jwang' bende ing'e ni nyalo tedo. Titedo chiemo mopogore opogore kendo kaka ibedo kitayo tiji mar hotel. E kaunti ma Mombasa, alwora Manyali, wawinjo sigana mano mar Ali Hassan. Ali Hassan nonyuole gwenge manumbian e kaunti ma Kisumu kendo dongo kanyo kakanye mosome. Yor manyo tich okele nyaka e kaunti ma Mombasa kendo kawuono wawinjo sigande kokonowa mathoth ahinya kotenore kod kaka otedo. Mano kama entiere kanyo kod ohande motayo e yo makare. Wawinjane sigande ni mar sani en men gi kondo mar ja ohalawa mar Juma.
Ali Hassan, an afkas mar Mnubi gi Jaluo, adongo Kisumu. Mnubi an kanyo home, koro asomo Kisumu Union, asomo Kibuye kanyo, manyo kela koni. Higni mang'eny wasebedo komanyo, lakini sani koro Nyali ka. Atimo ohala mar chiemo, watemo uso chiemo kidogo kidogo. Wauso gik machalo kaka snacks, pilau, seafood, gi chiemo mamoko geko. Koro watimo gimiluongo ni a la carte. Ibet piny, 5 minutes chiembi osechiek. Ichamo gima liet, gima fresh. Mane gima watimo Mombasa. Ohandi iluongo ni Sani Tamu. Sani Tamu ni koro nen mana nying ma obedo ka an gosiepna moko e ot. Koro ka tedo negi matin to gichiemo to gikoni, Sani Tamu sana. Koro kanye kama ne motivation owuok. Mawacho ni karago kachako gimoro to ginyisa ni chak kamoro matin chaka ni Sani Tamu. Ibiro neno ka jibiro. Nitie challenges mang'eny mag biashara Mombasa ka. Ng'e ni kin ng'at mobiro Mombasa ka, nyaka ing'e ji matin ariyo adek, kaeto nitiere apani jomosetimo biashara ong'eyo. Kichako dhi maber matin, nitiere kaka wivu moro wuok go e diere kanyo. Koro wivu nere manoduogo wuok kocha chande, nikech natemo timo maber sana ni customer mang'eny. Koro jirende na manan gore nokus. Koro chuno ni akaw customers gite nikech kaka chiemo maloso ne ber moingo mane gitemo loso. Koro kanyo mana challenges oduogo wuok. Koro aneno ka dhaw wuok mang'eny. Koro awacho ni mondo kik achwanyra kodgi, adlocate biashara Mombasa. Kama biro Nyali konyeri rayudo nafas ema chako dhi mbele nyaka sani koro. Kidonjo kamoro manyien nyaka yud challenges. Chako tek sana. Mondo koro dhi ming'i ok en gima yot. Koro consistency mari mapile pile, kata kiusi kata iuso nyaka idhi. Presence ni ema important e biashara. Kik iyaw biashara kawuono tiparo ni biro uso gimoro amora te odiochieng' achiel. Nitie seche mibiro tedo gik mang'eny to kiusgi, mana sara ne dhi chieng' nero. To mano konyiso ni koro e mwisho mar ginero. Koro nyaka itie matek, nyaka idhi adhiya mbele gi tiji mitemo timo nero. Nyaka ibed ng'at ma yani bedo gi mijiwo moro e dendi kanyero ma ok give up. Ki give up to mano isefel. Koro kata iyudo mana ka tek ok iuso, nitie chieng' moro ma Nyasaye be yawo ni yo. Koro the first 3 months manadonjo godo ka nok yot. Nikech ji be nokong'eya, kama ntiere en beti e iye kidogo. Koro jok manan godo alwora makani eri mochako bilo chiemo, to nyiso jok maoko ni chiemo ni ber, giutem. Kamane kaka ji ong'iyo ma nyaka sani eri koro atimo nyaka delivery. Koro gine ma gikonya timo uso chiemba gi e delivery. Jok moko be nitie mana kawo mana chiemo from the restaurant, from the cafe. Gichiemo ka, moko timo orders from the taoro negi. Koro nitie gi delivery mara ma kasetedo chiemo to ka ayudo order to gigocho, tamiyo gi chiemo to gitero. Koro mane ma temo konya e dak e boma ka. Ka en mana stepping stone, nikech kaka ang'e gima chiemo en. Chiemo dwaro kama open, to dwaro kama ji nitiere mang'eny. Ka pod opondo ahinya, ka anyalo yudo kamoro ma oyawore, tanyalo nyiso ujuzi mara mar tedo. Nikech ing'e ni sani ng'ato koneno ni itedo gik matindo tindo, ng'ato konyal ng'eyo ni in maber e industry machal nade. Koro kanyalo yudo nafas gi ng'at manyalo, kata kanyalo yudo ng'at manyalo backup omiya kaka support, tanyalo dhi mbele matek. Nikech sani eri koro atemo bambanye, atemo struggle mondo abed kama ntiere cha. Nikech yuto be kama chal kama yuto ni piny matin.
Koro yudo matin, itemo budget godo, kaeto family be in godo. Koro yudo ka okoyot ahinya. Itemo struggle mondo kik ibed e dhot. Nikech kibed e dhot, inyalo bedo gi depression, in gi family kanyero, onge kaka inyalo support family. Kanyalo yudo kamoro maduong' matin, mantie kata e bath ndara kamoro ma obedo maber. Anyalo nyiso ji ujuzi mara mar chiemo, mar tedo, presentation mar chiemo, nikech ing'eni inyalo dhi otende mang'eny, kaka osavi opogore kaka ne expect gima chal kamano. Koro kaka chiemo, test mar chiemo bende opogore, nikech ng'eny ji keto chiemo moted sechegi koma fresh, mani gima nigi health maber. To gik mopedo kan e fridge ndalo mang'eny ok bedga maber. Koro itedo gima fresh tiserve chieng' nero. Koro kata ka itedo matin tiserve rumo, molo tedo mang'eny to bede fridge. Kobede fridge to test mar chiemo cha be lalga. Lenses to chuno. Lenses dwarore mang'eny nikech idwaro lenses mar health, idwaro lenses mar mar business permit, kaeto gisiko giluorore ka ging'iyo, nikech jo health ge kokonyowa sana nikech gimiyowa maintain usafi mar jikon. Nikech jikon en kama sensitive sana ma ka ok obedo maler to ji nyalo bet matuo sana. Nikech nyaka iluok gik ma itede maler, nyaka ibed gi pi maler mar miyo ji mar chiemo. Ginyalo gocho na direct from number na 0720 33 76 02. Anuoyo kendo 0720 33 76 02. Namba na mar Airtel en 0735 00 4418. 0735 00 4418. Mago namba miyuda godo anytime igocho. Na kwa ramoga juang wasiwinjo sigeni mamedo jiwi mondo mi chako wala ke ni ng'e kaka nyalo tae e yo makare. Mane makelo wa giko mar chenro mar wala gi mwandu kawuono, kendo en mor mara ni bedo kod ne wachaki makoro sani wachopo e giko mare. Tudiko da kendo juma manyien kwa menyo ni wala machielo kaka nyalo thuolo mar chako gi kendo tayo gi e yo makare. Oriti masani, nyinga Cleophas Lodge.